Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Omosine yore nya kora mugaji wa Mokinyi ri matarika parko la chielu marario iganario kod prario kod dauchele no kinyinero makende marching teacher day mabende ladies night kakungeyo oyawre Brenda uchula dukinyi maket forma ero kamana inya ka tuno mundo mimose oganda jokanya lam kamara marama gintie gido kanyo uchio makare kamara marama utiere e county swaduto mauneno wa Obed County no Mama Bay, benu woke gwengo mag Migori, County ni Makisumu, Nyamasaria, ucheo nade jodunga, beach mwalo pinyikanyo, ucheo nade, ukinyi masani. Kama na nyanyi kwa ramgajuan kamara marama unti, mano nyisuni wako uwe cheno nieri, kendo wagwero kamano kumka utolo mari kendo kete Color TV, ukinyi nieri market code mind. Katika mano yeno mwalo mwachake, kawalero ni kendo wanono ni ntangu motimbre gwenge wa national government kanyakala koda pinjigwe koma oko. Wachako koda weche giko mobino timore e buore Nairobi kama report koro yango ni jatend piny owacho migosi William Ruto gikone to koro ne ya oromo moro ma uwe weche giko magoala mabende dendo kata bomiga moro mar miluongo ni zidi yo romo market code mind kito mar wach mare neno kingiwe ko minyalo goyo e bero weche giko magoala pacho kaindi gidwaro mar neno ni chenro kata weche giko mago chumi obiro idho malo migosi William Ruto kinde twak mare romo market code mind ne yango ni piny Kenya siketo laigwe komo puch mabiro neno ni weche giko magoala kata tudruok kod Kenya kod pinje maoko obedo mano manimba e malich mokalo romo market code mind ne oyore kod jodito mopogore moke migawo no Roma zidi kanyakla kod atend piny owacho nieri mar Kenya kwanza. Ladies and gentlemen, good morning. I am delighted to join the capital market stakeholders at this landmark launch of the Safari ZD Trader, a moment that marks a historic leap forward into our quest to liberalize financial services, deepen inclusion, and empower citizens through technology, investment, savings, and wealth creation. This platform represents a decisive turning point in how citizens engage with the stock exchange. It opens the doors of market participation wider than ever before, dismantling long-standing barriers that have looked and locked out many willing investors and bringing opportunities closer to all citizens. I agree with the statement that has been made by my friend Dilip that wealth creation should not be a preserve for the few. It must be an opportunity expanded enough for all to participate. And maybe I will assist Dilip to tell him that it is not GD, it is CD. If Kipto was here, he would have said CD. Through the seamless integration of stock trading into the M-Pesa platform, millions of Kenyans, especially our young people and women, will gain simple, affordable, and convenient access to investments in shares, in bonds, and other products listed on the Nairobi Securities Exchange, placing the tools of ownership and growth directly into their hands. Jatend migao mar teko migosi Opiyo Wandayi koro to wuok oko mar chiwo siem mager ne jogo ma osebedo ka kwalo teko mar stima e pacho kaeri. Kane oloso jatelo koro to yango ni achude moko sani koro to wuok kendo osebedo ka tudo teko stima e pacho kaeri gino mabendo dhi koda ka taro mar chike ma pacho ka. Jatelo koro to golo siem mager ni joma kamago ibiro neni omaki kendo kawnegi ondamo mowinjore mar chik.
wale wananchi ambao waliondolewa transformers tarudishwa, na wale wananchi ambao wanataka kuapply kwa stima watapewa nafasi ili waapply kwa stima ili wapewe meters mpya. Na la muhimu zaidi, tulikubaliana ya kwamba wale wahalifu ambao wanajihusisha na mambo ya illegal connections, hatua ya kisheria haitachukuliwa. Lakini la muhimu zaidi, Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto kupitia bunge la taifa ameweka pesa katika hii county ya Meru. Tukiongeza ile pesa ya Africa Development Bank ni karibu shilingi bilioni 2.7, 2.7 billion in the entire county of Meru, ili kuunganisha stima kwa wananchi karibu 32,000. Na hii constituency yenu hii ikapewa karibu shilingi milioni 350 kuunganisha stima kwa karibu wananchi 5,000 na zaidi. Ni maneno ya hizi illegal connections. Illegal? Na mnajua KPLC imekuwa na operation kubwa sana. Na kuna zile illegal connection ambao ni mbaya sana, watu wanachimbia moto huko chini, wanaipelekea inaenda kutokea huko. Hiyo inaweza sababisha maafa. Na nikotoa ugatura mohoya, tushikanishe na nyinyi, tushirikiane na viongozi ili tutoa hiyo illegal connection. Lakini zile zingine ambazo tunaweza fanya regularization, na wajua waziri ataongea juu yake, hiyo tumeongea na viongozi wenu, tumeongea na KPLC, na hiyo tutarekebisha, watu wawekewe mita ambazo ni halali na ni mita ambazo wataweza kulipia stima. Si hapo ni sawa? Etiega Nyagano mugikopo greko da weche greko mag teko mastime pachoka indi mabende sani koro jatendmiga mano migosi Opiyo Wandayi wacho ni nitiere jomoko kata jude moko mabende koro gigolo negi siem kotenre koda kwalo teko stime pachoka indi. Kumachielo en ni jata yore twake speaker no kata od bwana ma Senate mano speaker Amason Jaffa Kingi sandi koro godhoge piny kokwayo governor se pachoka indi nika gieto gibanye ka ginyalo riwo wigi kendo gititu chachiel mopogore koda wedea makoni kod kocha mabedo sebed kigolo koda governors go pachoka indi ka bende governors pure pachoka indi osebedo ka kwepo chopo nyim kama atino ero mochung'ne dayo dhogi kotenre koda weche go mag mibadhi kata ka kitiyo kod omenda e counties. Ibro paro ndalo mokalo chien ruogruok mag paro kanyakla koda ywak osebedo ka iyudo ka governors mopogore osebedo ka kwepo chopo duol kata nyim duol maket kod mago ka bende mago mochopo to ywak ni itiyo kod garieta kendo iroko gi malichie mokalo. And penalties that you inherited from the defunct local authorities, as well as the interest that you inherited from the previous administration. Because I think this 1.9 billion, and maybe you can tell us what percentage of it is actual contribution vis-a-vis the interest and the penalties. Governor? Thank you, Chair. I want to confirm to you that the total amount you see, 1.9, almost about 400 million is on interest that has been accruing for since the time of the defunct county councils, and partly, the last 10 years. But as Senator Fonarok has just asked whether we are engaging, indeed we are. We are having talks with the three funds so that they can waive away the interest. That will mean that if they can remove about 400 million Kenyan shilling here, you can see that it will be owing about 600. And that is a figure that we can settle within the next. Bende kapod wantiere wechego mag ywaruok madhi nyime kendo bwana mar Senate kod governors ma pacho kae to en ni Senator e county ma Homa Bay mano migosi Moses Kajwang' bende koro to wuok oko mar wacho ne governors ma pacho kae mondo mi koro to yie omigi tich mayot ka bende jatelo no wacho ne governors koro to nego beni chopo e nyim kamati mar od bwana mar Senate ma ochung' ne rango wechego mag omenda mondo mi odadhogi kotenore kod ka wechego mag mibadhi kaachiel kod kaka gisebedo ka gitiyo kod ka omenda mag
jopiny. Mae biro kaluwore koda ka ywaruok mapeka ma koro osebedo ka neno e kind od burano mar Senate koda ka governors ma pacho kaeri bang' moko kuom governors yande ne otamore mar chopo e nyim kamatino mar od bura mar Senate mondo mi odadhogi ka otenore koda ka wechego eko mag mibadhi. Kata kamano migosi Moses Kajwang' koro to wacho ne governors mondo mi oneni ochopo e nyim od burano mar neno ni gichiwo ler kendo ywaruok ma kamano koro to rumo mar neno ni chenro mag dongruok ochopo makare ne oganda duto e pacho ka. As I said, the guilty are afraid. Anyone doing monkey business in the county should be very afraid of the Senate. But if you are doing the right thing, you should walk into the Senate confidently, the way the governor of Narok has walked to the Senate. If you come here with embarrassing records, we will embarrass you. If you come here with embarrassing responses, we will embarrass you. If your audit reports are an embarrassment indicative of theft, we will not bembeleza you. Jagoro mwiko pogore koda weche maket kod mago chenro kata liposa ni koro yango ni chenro mag weche mag thieth e pacho ka India enyete buo kumbane mar SHA dhi nyime kod riwruok mopogore opogore koni kod kocha anyeto kasa ni koro giywak ni omenda mowinjore chwalo chenro maket kod mago saento koro piny owacho mamalo pod ok chwalo kantiere ywagruok malich mokalo ni nok mar omenda miyo koro migaono kata chenro maket kod mano koro themba kwayo koro gol ne piny owacho ni ka giyie to gimanyo okenge mabende ginyalo kao ibiro neno ni chenro nieri mar chiwo chike mag thieth mag SHA obiro losi kendo dhi nyime yo makare. Our system is still evolving and maturing, hence gaps in its effectiveness. That's number one. There is significant funding gaps to SHA, obviously due to low compliance rate, fraud cases, and also there is a fact that we have NHIF debt that has not, I don't know the status, but we have that debt that continues to affect facilities. The benefits package is quite ambitious and expensive. There's a huge crisis with claims and reimbursement impacting on facilities and service delivery, and we still have operational and capacity gaps, so suboptimal digital connectivity. So even as much as SHA has actually enhanced its systems, we still have what is called, digital connectivity facilities. Ewechego mag siasa to eni jatend buch siasa mar DCP kendo mane en jalup ker e pacho kaeri migosi Rigathi Gachagua koro to wuok oko kendo wacho ni duond buch siasa mar ODM en mano ma osetho kendo nadho mare oserumo e pacho ka. Kane oloso jatilono koro to medo nyiero malich mokalo ker ma pacho ka Laktar William Ruto bende koro to wacho ni biro mana dongo koda ka duond buch siasa mar ODM ma osetho kendo onge ber moro amora bende koro to biro medo mano e kinde yiero mar higa maduong' mar higa mar 2027. Migosi Rigathi Gachagua bende koro to owacho ni gin kaka jotelo go manie kweth makwedo piny owacho gikore malich mokalo mar neno ni gibigi kao telo e higa mar 2027. I want to tell William Ruto, I heard him saying that Azimio cannot be anything without ODM. He is lost. The ODM of Raila Odinga is not the ODM of today. What William Ruto is holding is a shell of ODM, the fake one, of Junet Mohammed, Gladys Wanga, and Oburu Odinga. The ODMB, the one with the people, is gone and is in one term. The people of Ukambani are gone, they are in one term. The people of Kisii are gone, they are in one term. The mountain is gone, is in one term. And by the way, there is no UDA without the mountain. It's a shell. So let him not, and he should know, Azimio only lost because the mountain did not go to Azimio in total. As we talk, the mountain, Azimio, United Opposition, ODMB, all of us are in one term. We'll get 70+1 and we'll make him one-term president. So let him stop sending people to abuse President Uhuru Kenyatta. Let him not demean Azimio. Let him deal with his own challenges that are self-inflicted. He mismanaged politics. He mismanaged the country. He made corruption a way of life. He made lies as his trademark. And Kenyans are fed up because they can see through him. And therefore, he should sort out his own problems, and he should not send people to blame President Uhuru Kenyatta for his woes. And I want to say to the people of Kenya that I will take time. Anytime Uhuru Kenyatta is attacked, I must defend him. As our retired president,
as my brother, as my kinsman, and I have a responsibility to do so. And that I'll be able to do from time to time. Jagoro Mogimane wile pachielo mane jaluk jatend piny owacho pacho kae ni migosi Rigathi Gachagua sani bende koro dhi nyime kod sundo malich mokalo jatend piny owacho pacho kae ni migosi William Samoei Ruto ewi seyo mabende osebedo kos odhiro ne mane jatend piny owacho pacho kae ni migosi Uhuru Kenyatta. Rigathi koro wacho ni Uhuru Kenyatta Rigathi koro wacho ni migosi William Ruto owinjire owere mos kod migosi Uhuru Kenyatta kotenore kod seyo mabende osebedo kobiwo ne jatelo noero machon ahinya to kotenore kod ruogruok mabende osebedo e bwo riwruok noero mar Azimio. Gachagua koro wacho ni William Ruto onge kod thoche mar biro yombogi iro noero magana 227 ko wacho ni owe migano kata duol noero mabende kwedo piny owacho otitu chachiel mabiro neno ni githiche okwelo chiga noero Mokinyi. Board was working. 3 years down the line, you have destroyed it. When President Uhuru Kenyatta left office, there was capitation for primary schools and secondary schools. 3 years down the line, children are at home. Stop blaming President Uhuru Kenyatta for your political problems and challenges. You destabilize your own government. You lie to the people of Kenya. You have made corruption a way of life. You have made bribery the epitome of State House. The challenges that you have as a president are of your own making, and stop blaming President Uhuru Kenyatta. Stop sending leaders to abuse President Uhuru Kenyatta. And I want to challenge William Ruto, if he's a man enough to abuse President Kenyatta himself. Stop sending some leaders to abuse President Kenyatta on your behalf. Do it yourself if you are man enough. Abuse him. And let me say, I will not allow President Uhuru Kenyatta to be intimidated. I have a responsibility as a leader from the region to defend our son, our kinsman. President Uhuru Kenyatta must be allowed to retire in dignity. He must be allowed to enjoy his constitutional freedom to do whatever he wants. If he wants to work with us, why not? If he wants to work with Rigathi Gachagua to unite the mountain, to unite Kenya, why not? Ewechego mag arita kwe wadhi nyaka gwego mag Malindi kama bende moko kuom jo od bura kuke gwego mag Malindi koro to wuok oko masiro parono mar kawo ndamo mar nego jogo ma osebedo ka mecho gi thuon e gwenge makono. Maeri en wach mabende en nowachi kora katen arita kwe kuke gwego mag Malindi mabende koro to wacho ni gibiro neno ni giwuok oko mar kawo ndamo mager mowinjore mar neno ni gikelo arita kwe e gwenge makono. Mae biro kaluwore kora ka picha mar CCTV mayande nomako achude moko mabende koro no monjo duka moro kama bende ne giweyo wuon duka no kora ka inyruok mopogore opogore. Hata juzi 2 weeks ago in Malindi kuna mzee mmoja wa kijiji alijitokezea yeye kama shahidi kwenda kuzungumza pale station kuhusu vijana wa vipanga. Sijui ilikuwaje wale vijana ambao walikuwa ni wako nje ambao ni marafiki zao wakajua na wakaenda wakamuua yule mzee 2 weeks ago, sijui 3 weeks ago. Activists walikuwa wako wapi? Yule mzee akiuawa na vijana wa vipanga hakuweza kuzungumza masuala kama haya. Let the police do their work. Tumechoka. Kama wewe unalalimishwa na nini wewe? Kama unajua mtoto wako wewe si woza na wala hana tabia mbaya ya ukorofi huko mitaani. Wanaolalamika ni wale ambao wanataka kutumia vijana vibaya. Lakini wewe kama mtoto wako yuko vizuri una wasiwasi gani? Na hii ni onyo pia kwenu nyinyi wazazi kwa sababu mimi sitaki kuja kuliliwa. Wewe kama unajua mtoto wako ni mtovu wa nidhamu na anasumbua huko nje mkanye. Maana yake ni kubaya. Kama oda imetoka mjue mimi kama kiongozi sitaingililia ile kazi. Kwa sababu vile sikubali wananchi kila siku na wazika kwa sababu ya vijana wa vipanga. Pia mimi mwenyewe pia siwezi nikakubali. Kwa hivyo vijana mujichunge. The shoot to kill order is out there na msione kama ni mchezo. Watu watauliwa kama wewe ni mhalifu. Lakini kama wewe si mhalifu hakuna kitu ambacho kitakutokelezea. Tumeelewana vizuri hapa? Na kama ni activist msisingizie kazi ya mapolisi peke yake. Pale wananchi wanapouliwa, wanapoporwa mali. Kuna mzungu juzi Malindi pale. Mchana peupe saa 6 ya mchana amekatwa mkono. Yes. Si wako hapa mapolisi? Kuna visanga vingi ambavyo vinaendelea.
So sisi tutaendelea kunyamaza mpaka lini? Tutaendelea kunyamaza mpaka lini? Wacha polisi wafanye kazi yao. That is my stand. Kwamba polisi wacha wafanye nini? Kazi yao. By saa 2 saa 3 wewe hakikisha wewe na mtoto wako mko ndani ya nyumba. Mtakuwa saa 7 za usiku unazurura unakwenda wapi? Usalama ni ya maana kuliko kila kitu. Usalama ikiwa mbele, kila kitu inaenda sambamba. Si ndivyo? Sawa. Brenda paroni manoye no kang maber mabende koroka pinyo wacho nyalo kawo mabiro neno ni weche go mag njore utike gwengewa ok mana Malindi kata Edward nam Chumbi kocha kende. Yes. To kata mana Kisumu kaendi. Bende nitiere weche go mag njore mabende osebedo keti mibiro paro ni go mag Rabuor. Nitie tipo moro mar wang' dede manyicho nyiso jonjore moko karodho yawa moko mane kuota muna. E kar yweyo moro go mag Rabuor kanyo. Aparo ni koro ber mondo me piny owacho ugoko onene weche gi eki obiro tieki mapiyo. Pachi en namo? Ing'eni jonjore koro mokodi Justus to gi ng'woni. Exactly. Koro onge tiende ng'won negi. Musoma CCTV osemako maber ma picho mako monyiso ni ma to so and so doing this. Onego beni kauneke kaundamo mowinjore. Mar chik. Mar chik. Karamba siro wach kanyo koda ka jotelo magarita kwe mane gwengo malamu kocho wacho ni gito koro gibidok chien nikech kinde ka kinde jose bedo ka wito ngimagi jopiny mar very innocent e weche go mag jore. Ibro paro ni obila moro be ando maki. Yes. Obila matiti sendo obila maolo kitude koda weche go mag njore. Kata kamano jopiny kikawo kang'e lwet kata chike lwet. Ginene ka gimako janjore to gichwale tesendo bila. Tesendo bila mondo kaune mondo mowinjore. Nyakoro mo kopogore koda report matundre koda weche go mag arita kwe pacho kendi bing'e kanyna kata punda. Kanyna kata punda en leno ero mabende oganda duto mawuok e piny Afrika ong'eyo ni tije maduong' en konyo e weche go mag pacho. Kata kamano sani koro report yango ni e gwenge mopogore pacho kaendi luoro nitie ni oganda mopogore dibeni in kod an wasebedo kwa chamo ring punda ka ok wang'eyo. Nonro sani koro yango ni punde buoro osebedo kiyang'e pacho kaendi. Kata kamano moko kuom ringi itero e pinje go maoko ka gima duong' en ni yang'o gi e tok chik. Report makama koro nyiedhore kinde gik mabende koro jopiny ywago dayo ka gikwa piny owacho ni mondo miko yie owuog oko ong'e ni to ngima gi nitie kama chalo nade. Wenye wameuza hatujui kama wameiba. Kwa hivyo hata tunaweza sema ni zimeibiwa kwa sababu kwa nini wamekuja kuchinjia msituni? Kwa nini wameleta mali kama hapa fiche kama ni vitu halali? Kwa hivyo sisi tunaweza rule ya kwamba hizi vitu zimeibiwa, hizi vitu wameibiwa kutoka mahali fulani na wamekuja kufichwa msituni ndio wasipatikane. Asante sana. Kwa majina naitwa Edward Mopel, mimi ndio senior chief wa eneo hili. Ndio tukakuja tukaongea na askari, tukaweza kufika hapa, lakini kabla tufike wenye walikuwa wamehusika wakaweza kutoroka. Lakini tuliweza kupata magari, tulipata truck, vanet na probox na pikipiki na pia visu wenye walikuwa wanatumia kuchinja na wakatoroka tuweza kuwapata. So tunashukuru pia idara ya polisi kwa response ya haraka. Tunashukuru pia raia kwa response walifanya haraka kusaidia katika community policing. Day at night, it was around midnight, that is 0000 hours. I was called that there is some donkeys that have been slaughtered in this area of Olerian village. So I took responsibility personally with my officers and we attended to the scene and we made sure we secure the scene and it was documented. So at the scene we were able to recover 2 motor vehicles, that is Toyota Probox and a Vanet lorry, and 1 motorcycle Boxer. We were able to impound them and escort them to Kisamis, that is Polipolos, where our officers are situated. Currently, we are engaging with the police for the public health team so that they can help us So, as you can see, what happened, there was around 34.
Brenda, mano e chal mar wach. To bi paro ni seche mapunda. Koso kudinge. Achich. Samoro nyalo bedo na sebilo ring punda nikech ma ok en wach mochakore kawuono Justus. Kata ndalo machien ka osewachore ni ji chamo ga ring punda. So kaunti do machalo ka Nairobi, Nakuru, bombe madongo dongo gi. Kata sani Kisumu ka kora chich gi kuma da ngiewe ringo. Kisumu ka to punda onge. Kisumu ka punda onge. You never know. You never know. Okay. Bakita mane modong. Kadhi nyime weche mamoko weche go mag thieth ni jochiw thieth e pacho kae koro to wuok oko kendo ywak malich mokalo ni chenro mag thieth otamo tend counties ma pacho kae. Jochiw thieth go koro to dwaro mondo mi chenro mag thieth oketi e lwet piny owacho mamalo mar noni otayo chenro makamago e yono mowinjore. Bende giywak ni mae koro to osebedo ka duoko chien kendo thiro chenro mag thieth e pacho ka gino mosebedo ka hinyo oganda jopiny. I think it's in the common knowledge now that we ended our strike of 36 days about 2 weeks ago after entering into an agreement with the county governments, the 47 of them. But there are 3 counties and national government where we continued with our strike. And that is Baringo County, which has hence resolved the issues and gone back. We have Marsabit County, who remain outside as we talk, and who are experiencing some challenges as will be addressed by the General Secretary. We have Nairobi County, where our people, together with other health workers, are actually demonstrating as we talk. And we also have the national government, the Ministry of Health, where the CS for Health is yet to sign our CBA, which we concluded in September last year. And I think this was one of the subjects of our strike. Kenyans will remember that the CS promised Kenyans that he was going to sign our CBA once the county governments had done the same. An indication of when that is going to happen, and clinical officers and the Ministry of Health and the Nairobi County and the Marsabit County continue being on strike on issues that can be resolved, on issues that had been agreed upon. Must encourage that once you are a leader in the county or any person given a priority to make a decision on how to expend on the public resources to provide services, must take it very seriously. We believe that these are issues that point clearly that we need a constitutional audit so that we can actually consolidate or rather return the issues of healthcare worker to a centralized management. And we don't mean the Ministry of Health. Even if they don't want to call it a health service commission, they can call it anything they want, because I know the governor don't want to hear this. We need a centralized system to manage the human resource for health so that we can have uniformity in the way we address issues. And we learned this very well when we had COVID-19, that we had to centralize the management of all the health facilities in the country and the human resource for us to have a way forward and to address the issues of COVID-19. Mana kamano honya kor mugajuang kata kamano ko tenre kata kapodo tenre koda wechege ko mag thieth e pacho ka endi nyakoro mugajuang enni moko kuom jorit jotue pacho ka endi anyate county ni ma Kisumu mabende ngere kod dombo go ni clinicians saento kod gikone koro keto ko giko tenre koda winjruok noero mar cholo wechege ko mag thieth anyato Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital kono kaka ni koro report yango ni gise winjore kendo gise keto line ro mopuch mar bruno ni wechege ko mag thieth ochwal nyime magibiro thuno ero mabende koro paro wuok ne tend migao kata migao no ma thieth winjiro gol ne counties kendo chwale piny wacho mamalo. We are very happy today to be here to enter into a recognition agreement. And now this gives us a legal standing to be able to engage as an employer and the representative of an employee, which is the union,
on matters welfare of our people. And it also gives us a lot of hope as Kenyans, because that means that when the welfare of the staff is taken care of, Kenyans out there are going to receive very good services. It's good to note if this facility has to grow to realize its potential, having been a very strategic place where it is serving the western region, the southern region, I think we must be able to support the workers as supposed to be. Today, as we sign this recognition agreement, is a pathway to allow collective engagement, including establishing a collective bargaining, where we are able to agree collectively on a CBA on how to improve the terms of the employees and ensure that they are comfortable to serve the people. I saw an incident in Bomet about accusation of a clinical officer who was being accused that he raped a patient in one of the rooms in the hospital who was actually an expectant mother. So then we rushed very fast. We instructed our officers, the association and the union. They went on the ground for a fact finding. I must say, to this morning I've spoken to the clinical officer. He has not been arrested, as it was alleged by mainstream media. Until you do your investigation, and this I take it to the media, that you're profiling that facility, you're profiling the county, you're profiling the individual. My name is Dr. Joshua Clinton Okise. I'm acting as the CEO of Jaramogi Odinga Teaching and Referral Hospital. We have generally talked about how can we manage this facility better, considering the workforce that the clinical officers are bringing in. And we have seen, and they have also seen that since the elevation, the hospital has expanded, and we have increased quite a number of services that we used not to have. But I want to emphasize on what my colleague has mentioned in terms of profiling the health workers in the social media. It is something that is trending, and as the head of this institution, I think it is something that I also want to state that it is not right. And such cases, members of the media really demoralize the workers in the hospital. And I can say even the surgeon that has been taking care of that particular patient is demoralized, because they are doing their best, but to some extent, the people that they are serving are not appreciating. So I want to put that one very clear, that as the hospital, our main mandate is to save the life of the patient. Kawadwogo kaunti ni Kisumu to eni moko kuom jotelo kuke kaunti ni Kisumu koro togolo kwayo makende ne oganda kuke gweng'go mag Kaluo mondo miyo yoti kanyakla mar neno ni gitimo ikruok makare ne yiero maduong' mabiro e higa mar 2027. Justus Adoyo mabende en jafwambo marwa miyo waler mar wachono. Moko kuom jotelo mawuok e Kisumu County sento koro wuok oko kendo kwayo oganda Luo ni ka giyie to giriwre kaka oganda kendo gitie tich achiel ahinya te bwo duond buch sano ero mar ODM. Ka bende koro gitielo ni mae kaka koro ibro ne tekregi kaka oganda ahinya to koro kodong' mana dweche manok to oganda dhi yiero ma higa 2027. Magi gin weche mabende ne giwacho e kinde iko more sub-county Maseme mana gipimonwa koda migosi Seth Ocheng mano MCA ma Market Milimani Ward. Wan jo ODM. Weche sani biro kama ng'eny. Dr. Nyikal nyocha wan kodi kata kendo nyocha tagi cha maber. Pesa osekel ka 40 billion. Midwa ger go hostels kata mane colleges ma wan go ka. Omiyo wan sirikal William Samoei Ruto ne ma wantie kene mo dhi support 2027. President ukoro kwadwar mana kaka buru nyo wacho to wadwaro ministers mang'eny 2027. Wadwaro kata ministers 20 kata par gi kombe mamoko mondo jowa obede ang'o e sirikal mane kama wantie. Kabende korka kore jalup gavana e sirkand kaunti ma Kisumu Laktar Matthew Owili to nokwayo mana riwruok mar oganda kowacho ni mano eka oganda jokanyanam nyalo go kwan kod piny owacho mabiro. To sani nyaka nyo baba nindi chunywa chandore. Ng'ato wuok koni owuoyo kien, ng'ama chielo wuoyo kien, ng'ama chielo wacho mare
joluo waparu diriyo. Mae sama nugo benu ariwore moloyo nikech sani onge thuon ma wanyalo pimo gi thuon mane wan go mane wang'e idewo cha. Koro wariwore to wariwo bende party mar ODM. Migosi Willy koro tielo ni nyaka gibed kod duol no ero ma bende ginyalo bedo go e mesa kod duond buch siasa no ero mano mar UDA. Ka bende otielo ni ok gidhi manyo kom matin ne jalup jatend piny owacho ma pacho kaendi e kit kweth mag kombe mamoko. Jomoko nyo wacho ni Dr. Buru wacho ni ok odwar deputy president. Uwinjo kanye? Ka uni ng'ato ubiro nyako ne kunyalo weyo gimoro, wan gi mwang'eyo ni we are not going for anything less than the deputy president position and many other positions with it. Kanye mwachako godo negotiation. Ka kore jaod bura maseme Laktar James Nyikal to wacho ni party mar ODM en mano mabende nyaka giti mar tego maliche mokalo. Wan wawacho ni party mar ODM e marwa. Kidwa winjo gima ODM wacho, chiki iti ne jatend party miluongo ni Oburu Oginga. Nitiere mang'eny machap ni jomatindo ni e iye, jomadongo ni e iye. Party maduong' nyaka bede ji manigi paro mopogore opogore. To kwabro romo, mwabro bete buchwa maduong' moriwo jite mar convention. To gimowuok kanyo ema wawuothogo kako oganda. Kwadhi moloyo kwatimo mano to walal. Kata kuri urugi ng'ato sama korudhi e wach mar kura. Gweno ka gweno doki ang'o odgi. Ka bende jotelo go ekono riwre paro ni pogruok mane duond buch siasa mar ODM en man ma bende owinjore koro nyaka gikedi kendo gitieki. Ka Laktar Matthew Ochengo Willy, jalup gavana e Sirkand County ma Kisumo, ne okokoso ote ne jasiasa Okech Sala. Party mar ODM is a party of order. Manaka the Anglican Church. Waero jite kendo waero Mheshimiwa Sala Okech. Aere kabisa nikech an jakom osiepna no osiepne kendo introduce wa. To gima nyako ng'e ni gimora mora motimo, we have a party structure that must be respected. Anyawang'ano sewacho, I support her 100%. Nekala TV kuoke Kisumu County and Justus Adoyo. Nyaka mogi mana ko podo tende koda weche gwe kuma riwo wi oganda e pachko inde inyeto oganda joka nyanam. Moko kuom jotene e duond buch siasa no mar ODM mungirore malichie mokalo bende sani koro wuok oko kako jotend gi duond buch siasa no ni ka giyie to gitem ni gineno duto gineno ni giriwo wi oganda kanyakla koda johera kod jokanyo mar duond bura achiel no mar ODM kane gitwa kod jofwambo jodito go eko kata jotene go eko sani koro wacho ni pogruok mar oganda luo en gino marach malich mokalo kendo nyalo miyo oganda luo beda mang'oyo kata mayom kendo ok ginyal bedo kod kede gi piny owacho ni eri makiny. Jotene mag ODM go mane lose chuny boma ma Kisumu okinyi makawuono kanotelnegi kod jagoro margi Kennedy Ogana oyango chung margi motegno toko gae Laktar Oburu Odinga kane gikwayo moko kuom jotelo duond burano makoro ne osechako wuoth mabalo gi dwaro mar ogae margi mondo duok piny miluma margi mar siasa manyalo tieko tiere mar ODM kendo giwuothe twech achiel kaka mosenindo moluor Raila Odinga noweyogi. The second liberation veterans, we know our late Prime Minister Honorable Raila Odinga was our patron, and now the patron of the second liberation veterans is Dr. Oburu Oginga, who is also the party leader of ODM. And we unequivocally support Dr. Oburu Oginga as the party leader of ODM. We know people might differ on ideologies, but we need to work as a team to take the country forward. So we are urging that as veterans, we are going to call all of them, both Dr. Oburu, we are going to call Governor Orengo, and we are going to call Edwin Sifuna as a Secretary General. You need to air your views also to the party organs. When there's a neck, kindly raise your issues at the neck before you go out. So let us work as a team and work amicably with Dr. Oburu for transition and also for the strength
and development of the country and even the party ODM. This is the asset that the Mzee left for. Kwayo mar ni jotend ODM obedi twech achiel no bende onywak lwedo gi Mikai Priska Misachi ma bende en achiel kuom jodito mag jotene mag ODM. Kamano koni ODM en duond bura maduong' mosegerore kuom higni mayo 20 mogi nyal rwako paro mar poge mana dweche 3 kende nyaka ne wuon ODM moluor Raila Odinga ninde bade. Okwayo jodito mag ODM mondo ne ni gibedo kod romo mar keto kwe e kindgi kendo gichak loso kod dhok achiel kapok ochopo dwe mar 7 higani. We want to say and call upon those who are trying to divide ODM to come together as a family so that we can sit down and find out their differences and iron them out before 2027. A house divided will fall, but if we are united, we will stand and we will face any situation. A party which took 20 years being built by the late Raila Odinga, somebody wants to rock it within 3 months after his death. We cannot allow that. This is something we fought for. Let us call James Orengo. Let us call Dr. Buru, who is our party leader. Let us call Nyawangaya, who is the national chair, so that we sit together with ODM members, the trustees, so that we find out and iron these things before June this year. Korka kore to jadolo maduong' kendo jatend riwruoge mag kanise alwora ma Nyanza Dr. Washington Ogonyo okwayo kwe makende kind josiasa kod jo-Kenya kojiwo oganda nagi kod jokanyo mag ODM omed bedo mana i broad-based government manowegie kod moluor Raila Odinga. Our main aim as church leaders, we are praying for unity to avail among us, among our politicians, among our leaders, among religious leaders. We want to pray for peace to prevail in our land. We want the house of ODM to stand strong, house of veterans come stand strong, and house of Luo Council of church leaders, or Luo Council of leaders also to become strong. And let us talk together. There is nothing that cannot be solved. Philo Goblis Ocheng, Kisumu County, Kala TV. Bende kawatiekore gi mago matimore ka koda ka kocha wang'iyo kanyo wichego mag tuke kama bende timno mar Mokinyi mar Starlet mar Rising Starlet ne ochopo kanyo e piny mar Tanzania kama bende koro to gidhi manyo World Cup e tielo mar 2. Mano en timno ero mar adhula mar Mokinyi ma pacho kaeri ma bende koro to chopo e pinyno mar Tanzania ka bende gin kora ka geno malich mokalo ni gibiro yudo loch makamano. Timno eko mar Rising Starlet gin kanyo kora ka gino ni gidhi yudo loch e tielo mar 2 mano mar tukego mag World Cup. Angi penjo. Yes. Penjo ne kana penji kosa penje nya japuonj producer. Ang'o momiyo nyi jo Kenya donjo Tanzania gi ndek Tanzania? Neno gino. Kosa wendo no gimo gono chamo. Sama mano beda available. Yawa. Anditi. Uloko. Kenya Airways ilikuwa wapi? KQ. Ningine gidi tu bagene Tanzania kaso cha. Tukila nende kajelonge? Wade cutting cost. Anyway, story for another day. Yes. Jakana mugigi kanya hema wachopo gigi komaroche manyien babene wakelo ni Mokinyi niri market kod maini kata kamano kikidhi mabor kech pod wantiere koda mathoth koting'o nyaka nonro mar kor lwasi nonro go eko mag oboke kanyakla koda mamoko mathoth. Iluongo ni Justus Adoyo kanyakla koda Brenda Agenyo. Erokamano. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia.
Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde, ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde, ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde, ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde, ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa.
Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana,
wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral, mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde, ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 Kendo nyakoro mongaji wangi ino mundu mwamosi ni good morning kamoro moro maintie. Good morning kamoro moro michiewe odiochieng' ma kawuono kata kamoro moro maniru e piny. Yeno mundu ni jomoko chiew jomoko ru. Ni ino mundu mwamosi ni habari za asubuhi. Manu binge. Aba? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wanajua Sumba. Wani Kiswahili. Wanajua kore mongaji wangi. Kibinja na Kiswahili bere. Good morning. Yes. Cheo machalo nade. Habari za asubuhi. Kamora mora mautiere. Assalamu alaikum. Aleko? Salama. Ogino iruba verja kore mongaji wangi kamora mora maintie. Kapo niko kilo thuolo matudi kwa doa chelka chele Kala TV. Okinyi market kod maindi. Chino mana ya mopode ni mana? Sulwe. Mokinyi. The morning star. Yes. The bright morning star. Ami okwalwa ni bedo ki irajuonda. Inga marajuonda. Na producer mara penja kacha ni ngamose chwanya. Momi aneno kagima ukamadho coffee. To pinto kokoro. You know coffee? You do coffee? Yes, I do coffee. Usimadho moko. Just do coffee. Wabon kodi je kore mogojang kamoro moro maintio kijinere market kod maindi wageno ni ru maber ichio maber wagon bo ng'eyo ni to irwe gwenge mage nyakore mogajwag wanto wagota te chunybo moneri maduong' ma Kisumo motenre koda kar jot mar jatend piny owacho ma Kisumo. Yes. Wakwore chumbi kodgi kama wantie ni nyakore mogajwang wane orofa mar 4 kendo ka wago wang'o piny to wanyalo neno wuon Lupita kaka kalo kako kalo kako chiew guki waneno Mama County. Yes. Kaka li loso ne Orungi achiel ariyo kadek inti runa le yakore mongaji wangu kowuok mwalo Usenge county no Siaya sub county Mabondo gwengwe ko mag Siaya Alego Usonga Nyadorera Siaya town kanyo Bondo town Osieko Karapul kanyo turgi jafombo sela imba gwemo chimna de nyakora mongaji wangu Asembo Rarieda sub county Siaya county Asembo jo Uyoma Omia malo mia mwalo mia diere Asembo Kandari Asembo Konyango jo Uyoma duto te turgi mheshimiwa wakili Utindi Amolu ni wakili. Yes. Adono kono ni uru na de nyakora mongaji wangu kamora mora Mount Okinyiri market kod maindi bende pane wabiru nukaindi koda nonro maroboke moro ni bondo wakelu jo Kisumu tie una de kamora mora Montie Kisumu East Kisumu West Kisumu Central Kisumu Northward Northward mano jo Nyaera jo Dago yes. Kiridu nyaka Mwalo
all the way from Luanda. Luanda malo? Luanda Masen. Sigana mane mentiego. Ngwen. Luanda Masen. Ngwen. Gin gi ngwen. Gin gi ngwen ko. Ngwen kanyo. Gin go mang'eny. Then awinjo ni jo Luanda go ni nyaka yude joma ok ong'e kuma dhi ng'e. Joma akili yao ime disclose. Joga unyo ni ng'eny Luanda kanyo kabisa. After the bonyo wacho ni antiere Katito Town asedonjo kendo aluwo chenro yo makare amor kodu Kala TV ler ya koyawa Jokatito. Asante sana. Gisebedo gachied na rekodi kod kocha. Yes. Uchiona de Jokatito kamora mora mauntie Okinyi ni market kod maendi. Ma opere ma aspirant West Nyakach 2027 Thomas Odhiambo Pere Justus in MI no gino tamasom manyane mondo lemani in Emma oda wacho ni in Emma winji in Emma winji ka an Nyakach sango buru kanyo wasega chiedhe then jalango tino wacho na mosi Akao mosi jalango. Chenro owacho kanyo ni ipani jalango ni nga jalango ndio. Maybe Kusen Jalas. Just a name. Jalas. Inge Jalas. Heavy J. Masani koro idongas dwaro kom Senate Nairobi. Oh. Senate chaki dwaro idongas. Oyae MP koro dwaro Senate. Sikachi ongea lot. Mano idongas. Kia MP koro chomo Senate. Mani ido matin. But there's no bread there. Senate. Yes. But wacho ni mane kom modhi dwaro modhi chungi. But I know it's intense, eh? You know it's intentions. So when you are at Senate, you can easily come to governor. Exactly. But there is no bread there. Jalango, hakuna mkate. Hakuna mkate kwa Senate. Kwa Senate, hakuna. Maybe you're just going there to make your way for governorship, which is well and good. Yes. But I know you will tell me that my intention is bread enough. Jalas has bread enough. Enough. Like my friend Lungunade. Bwana moro matintin magoko mang'eny malando manusomo Kisumu Boys to that Nyalenda. Babu wino. Ero. Babu wino be wacho ni en odwa wuok mjumbe. Odhi obed governor. Ipani mano ber? That is a good move. But ng'eni kanyo to nitie bread. Kanyo to Governor kanyo ber. Nige bread. En gi mkati. To jod bura be nyokedo moneno ni bagineno ni do nyoserogi. Affirmative mar jo NGCDF ja. Mano duoke lwet counties. Koro gwethoko. Koro keto kikete mana kanyo. Osiepna Paulo Tinda Molo. Jo bura rieda na neno ka pamo. Makofi tena ya kilo. Anto kano kadipenja. I support the MPs. Yes. Yeah, pesa chako ter malo. Engini MPs nyalo reach jo mane piny ka areas magintiere. CDF osekonyo. Pesa no de ter malo no. Mano de ginyowa. Binya siemo gima CDF osetimo gweng'u? Yeah, CDF osetimo. Wachno achiel. CDF osekonyo jopuonjre nyithindo mokwamo gi school fee. No, school mane? Luongo nying school. Yeah. Kanya what? Kanyawanga. Ndio kanyo tiyo di school kae. Ano kanyo telo mopogore ka chako ni kanyo GMP makasipol nalo ko chiwo bursaries kabisa ne kito part of that CDF. Bene CDF ki dis kudo ga ibro ko ker kata choka chama ber ne kanyo ni classes of CDF makama financially at this. Yes. So CDF osekonyo piny ka. Tere malo to nok ber ahinya. Ni igole lwet jod bura. Adier makende ni jod bura kunenya yie wach to ing'egi adier osiepena. Osiepena. Mano tuwegi manelo. Wewe otende mona molelo. Good morning Jorarieda kamora mora mauntie. Last question. One give free education. Yeah, free. What is free? Free education. You go watching free education. We expect everything to be free. We expect nini ngobeni koro waka manyithindo to tere school kan chakero wacho ni kaka nyithindo to tere school. Then everything bedo free, but I can say ngato wacho na musika mosco ngadi. Yes. Thomas now. Wacho ni oneni all the way from Nakuru. Thomas akaw mo. Achako na intie Pondamali Nakuru kanyo. Mosna jo Pondamali.
Thomas wachani anbe luonga uru nyinga be aneno mos Yes. kantie Nakuru. Warwaki. To Thomas be rwako paro mar omenda mar CDF ne duoke lwet jod bura kaka donyo singo ni wene jod bura wachni. Yes. Kosidwa ni no duoke governors Thomas nyiswa neni to wachni chalo nade kanyakla kula joneno duto mabende luo chenro wadwa kawe pachu ni to wach NGCDF ni ukete kanye unaenda nyakol mojo ngisaga wach more about free education. Free indeed? Not really. Not really. Education pokwa chopa stage mkono wanyalo wacho ni en free. Nikech king'iyo kata mana kaka ne jo grade 10 donje skule mopogore. Exactly. Gigo go ma dwarore to wacho ni en free. Pokwa chopo kanyo. Pod waburo gi free. Wamany kaka onya bedo free. Then jomoko bende yando golo paro ni pes ma dhuro mipogo basari gi ang'o mono keto gi ang'o achiel okapu achiel to facilitate go weche somo e pacho ka ndi mangima. Koro wabed koda gi milongo ni free education, indeed free and free indeed. Mano be nyalore dalo mabiro mbele mi tiga na pitite school to gimora moro sebedo kata before. Okay, yeah. Nyakoro mogidaka bicho sekalo bang' sa achiel okinyiri maket kod maendi kiyienwa to wago wang'wa oboke nieri mano mar aneno mbele kanyo wachni Daily Nation. Daily Nation ite mokwongo kanyo aneno kondik kanyo ni monkey business governors attack rent seeking MPs who counter that the guilty are afraid of inscrutiny scrutiny. Masoni ntiere tuk oyeyo kata tuk onger masani kori tugo kaendi kunyalo paro kata weche manyien mokalo kanyo kod Mojong report yango ni weche koro ruogore ka ikwayo governors ni ka giyie to gi cooperate kata gititu chachiel koda kama tima nono gi mar Senate mondo bi oneni odadho gi kotende koda weche go eko mag omenda mabende osebedo ka chando gi kata wacho ni gimindi go ka bende sani koro boken lero ni mana jok manigi top e tijegi masani koro chunygi goyo kibi nyakon Mogajwang. Goyo kibi governors be ywak giwacho ni ka gisedhi Senate nitiere ka bribe moko bende nitiere iye kaeri ikwagi a lot kaso giwacho ni senators bende nitiere kaka tiyo gi ma to pull them down, exactly, to give them bad image. Icha gwang ticha gweno nyakor Mogajwang. Ogwangi to ni manyo ang'o e geda gweno inti dhi timang'e tiaora kama gwangni governors undu tiyo gi pesa marach nang'o to senators undu kwamit bilie nang'o kapo ni magi adier mar wach mondo mi watie kwachni koro kendo gimoro matin koro governors ywak ni senators tiyo kod gi marach to senators beneno ni they are just guilty. Ano tipo kanyo mar Senator Speaker Amason Jaffa Kingi kantiere kanyo kod Mogajwang kanyakla koda tipo mar Council of Governors chairperson migosi Hamud Abdullahi. Yes. Inyalo kawo thuolo mari mondo mi non report market kod mon nyakol Mogajwang. Kwang'e ng'eite mokwongo kanyo en ni 166 billion hole threatening to sink SHA. Mano weche mane wasomo weche manyien cha. Yes. Nyalo nyikwara Mogajwang matin. Weche goeko mag SHA wacho kanyo ni the Social Health Authority SHA was launched with a bold promise that every Kenyan will have access to quality health. Yes. The new healthcare system was expected to provide comprehensive benefits package that include preventive services, emergency care, and end-of-life palliative treatment. Okay. But 18 months later, that promise is crumbling under 166 billion deficit. Okay. Yes. Ngato wuyo kodika. Nyisna Brenda ni pesa mar NGCDF no odwoke otere lwet governors. Jod bura tiyo gi pesa no arieta. Mari luongo ni Thomas Ngao. Do mano pache? Yes, mano pache. Ja neno pogore gi pach jasomo. Actually, ogolo pina pache jod bura moko bende osebedo ka tiyo kod your campaign. Mane gichiwe to at the same time mokwayo god ombulu, which should not be the case. Pesa mar japiny already. Kokimiye gi ong'o berto okone kako timi. Ni joka ng'ane kanyo bende gisira magidwaro CDF. To bende gisira. Thomas in manakare, Brenda vina kodi gi manakare. Weche mag thieth gi wacho nang'o matimore SHA kae.
nitiere omenda maromo 166 billion ma koro to shani godo to inyane ute thieth go eko mag ji giwegi ma igi mosebedo achiel kuom gigo makelo ng'ikruok e weche go eko mag thieth pacho kar mimiwinjo kiwacho ni sha ok ti, sha otimore nade, kidhi e ute thieth moko to sha ok ti, sha ok ber and all that. Aneno ka iluongo kanyo ni Institute of Economic Affairs CEO Kwame Owino wacho kanyo golo pache wach maket koda kamano ni sha kano bire pacho ka to jo Kenya noparo ni koto wachopo Singapore kana kamano Singapore. No, Singapore ni noga kanya wakiwa Singapore. Is Singapore one of the best countries? Ushimarutu will have to tell us one day. Nyakono magi som kote ndeko da weche mbuge ko mag sha nyalo somo iteno ero mara reyo ite mara dek en kanya ni the shame of putting on diapers as an adult heart agony of a cancer patient. Nyalo somo report no ero kote ndeko da midhiero masani koro miyo moro sebedo kakale kachune ni nyako bore aboya kote ndeko da tuo no ero mar cancer mosebedo kachamo ngimane. Cancer patient will Kester the above 50 speaks during the interview at her home in Rongai, Nairobi. Lokaje Nairobi. Midhiero kote ndeko da tuo no ero mar cancer nyakolo mongejong nyalo somo ite no ero mar adek. Ite mar adek bende piny kanyo. DNA tie suspect to Scarlett Wau murder. Kinyalo paro kanyo nyadendi Scarlett Wau mano bedo murdered in one of the hotels madongo Nairobi kairi. Iwacho ni koro DNA kotimo DNA to tudo achich mano makinyugo ni John Matara. Yes. Koda kanek makamano. Itude kod nek makamano. Yes. Chik mondo kaka akore nyakora magajwang. Itino ero mara ngwena ni exposed an unholy alliance abetting the blatant looting of public fund. Ma story mar governors ja. Olake ite mara ngwen kendo dhia nyime nyaka ite mara bich nyakolo mgajwang. Yutolo mari mondo misom report koten recorda oteno ero mata report maket kon mano nyakolo mgajwang. Iteno ero mara uchiel war kanyo gi lendo failed gi lendo mokuongo motimo koda county government makwale ka utolo mari mondo minon report maket kon mano kaeto waneno kama kanyo gi migosi Rigathi Gachagua mawacho kanyo ni you have failed the north. Gachagua to Ruto ahead of tour. Gachagua wuoyo weche go eko mag kech masani koro to dhi nyime gwengo mag north kocha. Ochayo mana Kerute mawacho kanyo ni failed. Former Deputy President Rigathi Gachagua has launched a scathing attack on President William Ruto ahead of her state's tour of northern Kenya. Jatend wacho onego benili mogo makono. Kata kamano nitie koro ywak kod muro lak ni oro maliyo kadalo. Kech chamo ganda in North Horn kono nyakolo ma anonge ni North Horn of Kenya. Ite marabiro kanyo en ni wrangles Azimio changes drive ODM into crisis talks. Mano binya somo ite no ero marabiro weche motudre koda Don Busisa no ero mar ODM. Top organ of the Orange Democratic Movement ODM has convened a crisis meeting today to address escalating internal dispute within the body. Mano ne nyoro. Was it yesterday? Mano kawuono. Gin giromo no kawuono. No, gazette no dik nyoro. Gazette no dik nyoro. But romo en kawuono. The meeting is today. This gazette obiro kawuono. Romo mar ODM en kawuono. Ni bage kawuono. Bende wagino kanyo ni changes moko nyalo bedo. Wacha ni ODM nyalo fire jomoko kanyo. Mane malingling. Jomoko nyalo lose their posts. ODM kanyo. Inyalo somo weche kotende koda Nubusisi no mar ODM itiniri mara berio. Court holds Parklands flat linked to Mandera governor. Inyalo somo report kotende koda Mandera governor no olere kanyo itinero mara berio. Ite mara boro nyakora mogajwang en nango. Kenya seeks labor agreement with Russia. Ukraine envoy, the deal could increase the risk of Kenyans finding themselves on the front line. Weche mote record TJ pinje moko kanyo ibro somo ite mara boro nyakwara mugajua. Wacho kanyo ni the prime cabinet secretary mono Migosi Musalia Mudavadi
onego beni koro to dhie bone koma mos kama bende odhi wuoyo gi piny Russia mar tieko jo Kenya mosebedi kindiko illegally. Remember ni ndiko gi legally against their wish ok gihero mondo mi gi donje back. So piny Kenya temo mondo mi gitiek wach. Exactly. Kapok idhi kanyo ite mar aboro, a family of a man killed while fighting for Russia takes part in his symbolic burial in Nyeri. What do you understand by that? Symbolic burial nyiso ni the body is not there. Okay. So hika ranyisi mara kano kakcho nitimina niko rabolo nipidho rabolo. Could be rabolo iko rabolo oriago. Do you know yago? No. Maybe there's a tree man here in desert areas to ogolo some large fruit kama giwoga mang'eny to gidongo chalo budho like but oken round ochalo kukumba kukumba cucumber cucumber Nigerians have a cucumber so cucumber and this shape like that cucumber but throwing bigger and hard to color up to boom. Even there's a saying Luo niago ingotonde. When somebody tells you no nyati makatama muko ko nyara yago mokoro ingotonde. What does that mean? The thing is too much, I can't bear anymore. Okay. Yes. Yago ingotonde injo research yago no. Kigocho. Kata ni mama manye gimoro wuorna nyathina yage ma pod oinga ng'one ingotonde pod gin mar chiegni chot yago chiegni chot kantiano timo lendo kanyo ite mar 11 nyakona Mwajwang yutulo mari mondo mi non report kotende koda kambi the teko stima no mar Kengen ite mar 12 ite mar Ethiopia Paracodario. Ite mar Paracodario is 85%. Oil cost recovery cap for investors sparks public anger. Yes. Manoni ite mar Paracodario allowing companies to recover investment cost before sharing profit leaves us with nothing locals arguing. Yes. Kono ke in ng'atno ero manono weche giko mag modhi mtiyo kod nyamburko nyakung'eni to ang'o matimre kanyo ite mar 13 lendo mowuok e kembe pogore ite kanyo ite mar 14 why Michuki's daughter is in tight spot. Nyalo somo report market code man invisible debt court papers show former stakeholders owed 100 creditors 99,397 euro, about 12.87 million Kenya shillings. Ni iteno ero mara par kodangwen dr. Mari Modomi some weche market kon mano ite mar par koda beach gin mana pajosomo kod pajondiko dr. Mari Modomi some weche market kon mano olaka nyaka ite mar par koda auchiel ntiere katun ni kanyo ka winje jodichgi nini madongo ma governor subedo koni senators subedo koni everybody is okay good I don't understand it but I want to give a cool jite chiemo kono kipenjo to wacho ni we can't eat and respond to Senate. So we have to eat first, later we will respond to Senate. So at the same time, remember senators are also eating. Well, so my you are manaka. Exactly what you said. Yeah. Me and about Mulongula. Me amatin kikadiri matek. Kitamrigolo. To siep na maseneta ni. Ilongo ningao. Bwana mara level. Moses kajua. Moses. Musa biro jogo mera Musa kudwa wach. Musa ngiri Musa do. Good morning Joe Musa. Musa. Okay, sawa. Gadi meka nyo, Kanyo ko boke mabalang mabwe about parenting. Tie part of boke mabalang no makodoga. Yes. Ina no kumanti? Yes. Achope. Amo setembre. What is sodomy in schools? How to psychologically prepare your child to speak up. Sexual abuse of children, especially in boarding school, remains one of the most difficult conversations for parents to have. When the child is a boy,
the silence can be even louder. Many boys who experience sexual harassment or abuse, especially in school, do not immediately talk about it. Others are afraid, confused, or unsure no one they can trust. Weche ginyo mbeke nyoro. Yes. Weche go mag terruok mar kit chuch achiel. Masani bende koro awinjo no go type. Skundewa mapacho kaendi. Koro jandiko temo na wacho ni temilos gi nyathini. Wuogo jandi. Wuo kode kapok odhi skul. Ni gigo gik mantie kendo yudore kind oganda. To tim nang'o koro odhi nogo. Abro do another session. Lakini what if your child is the one harming others? No, this one harming others, no nego be me had been tamed. So that's what we are doing now. Yes. Jokma are now the hammers, they have me. The hammer and they have me. And the hammer and they have me. So if leave alone the one harming others, manoto kwanya solve. Yes. Inya manatimne counseling. But mapoko bedo harmed, when you're harmed, you now develop the interest of harming others. Yeah. So we can only deal with Joma Poko Timnade. Poko. Or donje that sect. Ite ma luwe kanyo? Ite manapar koda biro on gi barupe mopogore kachiel koda ka history mano manotimore ndalo machiel. Exactly. Iwacho kanyo ni February 11th, 1990, Nelson Mandela walks out of Victor Versailles prison a free man at 5:15 p.m. Kenyan time after 27 years, 6 months and 6 days behind bars for fighting apartheid. Tens of thousands welcomed him in Cape Town, first at City Hall and later in District 6, still vacant after years of forced removal. Supporters shouted, "Viva, Viva," as Mandela emerged, slowly making his way into the jubilant crowd. No, Viva no kiso money. Viva, Viva. So that is the day Mandela will be released from prison. Sigala market called by the not immortal park of a chill. Be mara a date like today? Yeah. February 11th. A date like today? Yes. 1990. Esegana. Yes. Ite mara parko da boro ntie lendo kanyo koda kambi tedoteko stima mano KPC. Is this kambi mo? Teko stima mo. Kenya Pipeline Company ya somo mano nyalo dotulo mari county swa. Ite mara prario. Ite mara prario. Ama binyime Nairobi. County is kanyo Huruma means compassion, but for locals enduring the hard knocks, life here is anything but. Mawe about which we come Margarita Kwe, Joda Kamauruma, Podu Mane Washnyati, KMTC, Magirancho Mako Kanyo on Saturday. Exactly. Sichemane police, Katabilane Laure Kanyo Kodaju Kuoge, Maneka Kamauruma, Mane story man Kai. Kuri wacho ni jakuno yombogi. To Gido Nyakomane Lokoala. Yes. Probe urges girls rape and murder spark anger. A grade 2 pupils who went missing on her way home from school was defiled and later strangled to death. A post-mortem report has revealed. Egwego mag nyandaro. Ikautulomari mundomi non report market code. Item malpare koda cheli which gikumo timbre pinje maoko. Iran rejects US terms as stock in Oman stall. Wincho ni twakoro thirno gwenge ko mag bomana mano maro mam kinde ma Iran koro kwedo malich mokalo moko kuom paro mano gol koda piny no ero mano mar USA, United States of America. Koro ka thuolo mari mondo mi som report market kod mano ite mar prore koda biro wecho gi ko mag ohala mawacho nago wano kanyo ni wecho mag ohala and kanyo hope of lower prices as manufacturing cost fall. Yes. Report market call mano nyalo do iteno elo mara prario no, this paper is mixed up. Look here, 22, 21. Let me see. So this one should be 23. Another 21 is here. Yeah. No problem, not a big deal. For nyalo do tulo kanyo mondo mi som stock exchange ite mar prario
kod achiel monego bende bedo prario kod adek kendo thuolo mari mondo mi non weche maket kod mano agajo meli kod kwano iwacho ni ite mar prario kod ang'wen prario kod abich gi Noel ni mopogore opogore mantie kanyo ma bende olandi prario kod auchiel gin ote kata lendo mopogore opogore alafu to prario kod abiriyo ote molendo kod opogore olak alafu to yawa magaro lalgo nitie kuma kata nitie chakore kanyo ila ogao no nyoiche onyalo miyowa kata anditi kata ni kamoro ka the burial ceremony will take place on 14th February Kisumu at Singo Farm. Nani dala? Chalo Moroni? En Moroni? Okay. Atimo mosne ya duto ma bende magoro lalgo ite mara prario kod aboro jama magoro lalgo go eko pod dhi mana nyime kanyo nyaka ite mar prario kod ochiko nyakoro magajwang' ite mar pradek gi wechego mag tuke aneno kano Boston Marathon champion the mix inyalo yudo wechego mag ng'wech nitie ite mar prario ite mar pradek ite gimamako wang' ite mar pradek kanyo ano mana serial 400 meter Kenyan record breaker wins Liberty Indoor event. It's a Pradiko Nyakaramuang teenage sky labord ready to fly Kenyan flag. Ebroso mano iteno iro mara Pradiko da chele. Tukego kuma pinje maoko kata mana English Premier League benitiere kanyo. Autolo mari mondo minono wach maket kod mano. Iteno iro mara itimo gik kanyo to watch at Nairobi 7th. Tukago ko Nairobi. The world of rugby will be focused on Kenya when the Nairobi 7th opening legs of the World Rugby 7th Division 2 is held at Nyayo National Stadium this weekend. Wanaonya kwa mmoja mage weche mabende ne wamiyo peke bokonieri mar Daily Nation okinyinieri market kod maendi nyakoro mogajwang' yao yud thuolo mari mondo mi non weche goeko market kod mano ni kuop nikech wanona mondo mi ka intie kod dwaro tineni to mane minyalo kawo kata kamano wamodh pi machuok kwaduogo waneno ni to the standard chalo nade to wacho nang' iluonga Justus Adoyo wuod Seme iluonga ni Brenda Agenyo anyar Suba. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi.
Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde, ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Machini kendo nyako mogaji wangi no mundu miwarwaki e tielo mar ariyo mar nononieri mar oboke watiko kanyo kod Daily Nation kendo kaendi wadende mondo miwarango oboke nieri mano ma The Standard today tariken kanyo 11 dwe mar ariyo higa gana ariyo kod 20 itima Standard. Yes. Wach modhinyore. Wach modhinyore en Kenyan stare at death. Wacho kanyo ni as millions across the country scrape leaves from trees and watch their livestock die. Children abandon school for forage, mothers go without meals, and communities edge towards collapse. Power feast in Nairobi. In State House meetings presided over by the president, millions exchange hands and opulence is broadcast for all and sundry. Calls to declare the drought a national disaster fall on the deaf ears with intervention from government, haphazard not reaching the affected. Wacho kanyo ni What's Malakotin record cage. Ni awakonye ulijogo drought chando. Yes. Yes. Itero mar classroom shut as early in Masterbit. Moses Kajwang. Jakomar Public Accounts Committee. Chair committee. To school dispute leaves pupils in limbo. A state and board fighting over school management control. School provide free education for vulnerable Mukuru children. For more than 3 decades, Gatoto Community Primary School has been a beacon of hope for children from Nairobi's informal settlement of Mukuru Kwaruben, established in 1994. The school was founded to serve vulnerable learners, including orphans, children from low-income families, and those with disabilities. It offered free education, meals, and pathways of secondary school. Koro school mar Gatoto ni sani koro midhiero yudo nikech nitiere yuaro mabende sani koro ginene kowuok piny owacho kanyakla koda jogo eko matayo chenro maket kod mano. Ite mar 11 lendo mopogore mag kembe. Actually en Tana Waterworks Development Agencies otimo lendo kanyo ikolo mari mondo mi isom. Ite mar 12 gin kanyo osiepeni kanyo cartoon nitiere kaeri. Japinyo chunge koni to authorities bendo chunge kocha. They are playing cards. Ewi goons
Magi are not police, magi goons. According to Kakaneno Koketegi Kanyo. We want accountability on the church attacks and where are the goons and the corrupt cops. Yeah. Kuro monj mapano sebelki monjogo kwende lam mopogore pogore bende emi wacho kukume. Ka authorities umo yani gi play cards okay dwa wacha tiran to goons gi gin jomage jomani e power odak ni umo yeah ngato be wacho piny kanyo it is not easy to find something good Ruto government has done mano faith bekesa inyalo somo mano kotende koda report makama ni timara apar kod ariyo itimara apar kod adek nyakol mojo nitie penjo kanyo gi penjo na kawuono. Do you support Court of Appeals ruling on CDF? I support. Mane wapenjo. Ngamo support wacho kanyo nango. Ano kanyo lungo ni move will end controversy over Kitty. I welcome the recent ruling by the court that paved the way for the implementation of the National Government Constituency Development Fund legally. The landmark ruling has sealed the fate of the controversial Kitty. To ngama pingo? Whatever decision is against devolution. I do not support the court ruling at all. I respect the decision of the court. I feel that allowing NGCDF to continue functioning as presently constituted is inconsistent with the spirit of devolution. We know, we agreed, but we said we are going to constitutionalize it. Yes. Korwadiketechi. Wanyeyo. Ite mara par koda ngwenye koda mwajwang and watch put in recorder. Why we should have electoral reform before next election. Wagi broka uthulumari. Kolpajo somo lap nyake ite mara par koda beach nyakoda mwajwang. Ite mara par koda uchel gini weche motimre county swa. Counties mopogore. No yes 6 over 330 million from XPS Mwendwa. Agencies accuses top official of fraud and bribery in 2018 Chan contract. Okay. Ibo somo mano ite kanyen Kilifi governors decry water shortage ite mara papa kolauchel Nairobi traders ordered off highway yisogenigi woga ngo Batapaya Manakaniti Mokisumuka. Yes. Lobby unveils conversation project Nakuru. School girls get free sanitary pads. Oh. Namani county Rachel. Is that news? Ibro penyime ngajwa pats ipogo peleka pele ipogo kata ne apogo poga ni to wani. Iteno ero mara berio gina weche gwe koma ngima miangima tie kanyo leno pogoro tie ite mara par koda bide nyakolo magajwan counties mo pogoro otimulendo kanyo kamutingo county no Roma Mandera kanyakala koda county no Roma Kwale county ma Embu otimulendo kanyo tulo mari modo migo wangi ekitlendo market code magoringo nyaka ite mara par koda boro ite mara par koda chiko gin weche magoala Can you see CMA lines up more reforms as state targets retail traders? Can you tipo man from left and Chief Finance Service Officer Safaricom Easter YT2. Yeah. Esther YT2. Easter YT2 Treasurer CS John Mbadi and NSC Chair Kiprono Kiton. Tulomari modominon which we kuma go ala ka market call mano. Yes. Stock exchange kaka omelare ngo boma ma Nairobi kod bombe mamoko ntiere ite mar adi ite mar prario pre koda chiel pinje maoko weche mag pinje maoko Epstein accomplice Maxwell 6 clemency from Trump. Can you say follow story mar Jeffrey Epstein? What happened to him? The guy was convicted of sex offenders, so many criminal activities. And then he was arrested, in USA, but he died 2017. Now there are some files, manyiso gik manengani otimo marichoge plus the people. Yes. Manengodo machiegni, and I can tell you if you watch the videos you'll be shocked. This includes the current president of America and the former president of America. And on Obama. Okay, the files to so many people with this crime. So this sexual offense, they were doing it several people. That's what I don't understand.
This Jeffrey Epstein wacho ni en gi certain highland miluongo kanyo ni Epstein Highland. Mae koma activities mopogore maricho osebedo katimore. So they used to take small girls, underage girls like 12, 10, and they were exploiting them sexually. They were doing so many drugs and all that. And the guy was arrested, but he died. And they say he committed suicide. In police custody? Yeah, that was 2017. Committing suicide in police custody? A felony. Itema procurario leno pogore itema procura dek agaja meli kodo kwano nyako mgajuan oringo kanyi nyalo ka kulo mari mondo mi non itema procurario koda ngwen gin lendo mag oil limas notindo gilak nyaka itema procurario koda beach itema dikendo mineno mbele kanyo procurario koda uchiel procurario koda birio lendo matindo tindo oil limas notindo no temo kaka ginyalo kanyo nyako mgajuan standard ni okdhi kod mabere kata gigolo kata oko odiochieng' johera baneno ka oseparno kanyo kambi mar standard otimo lendo kod offers magintiego kanyo odiochieng'no mar Valentino sani koro wakwano mana days odong'adi mae sami biro ng'eyo kama position mimako e relationship kama ochomoni ibo ng'eyo kama imako kuoro ibo ng'eyo nambani iwacho nang'o daka winj ting' duondi awacho niya kama koro dong' mana days wakwano days to Valentino and sama koro ibro ng'eyo your position in that relationship koro odiochieng'no ema define odiochieng'no ema define inyawe ni masebedo katimo kata urucho ine kende to chieng'ni nyako kiromo gi nyiekeni modhuro ok nyieki nyieke Seketho gini. Weche mag tuke lake ite mar prayo kod chiko nyakoro Mgajuang Patel Gatimu and Scania raring to go Safari Rally nitie kanyo kod Mgajuang tuke mag ng'wech mag geche ka en jaera margi some ite no ero mar prayo kod chiko tuke go eko mag basketball oringo ite mar prayo kod chiko kanyo Piston Hornets brawl leads to 5 ejections. Ite mar prayo chiko kanyo. Ite mar pradik and Gamaud proved too good for GU ailing in women's stop style. Report makamani bro yudo mbele kanyo kod Mgajuang. Ikmaero ko kaneno kai. Wekesa itching for Nairobi 7 ka action. The Cabra Sugar Star won the 2025 Climate Action Awards under 10C. Mano 10 was 1. IOC. Okay, fine. IOC. Kenya will host the HSBC SVNS Division 2 opening leg at the Nyayo Stadium on Saturday. Tulumari mondo minon. Tukego magrabi bi. Tukagoko. Saturday. Saturday weekend ni. Yes. Nyayo Stadium. Ogidu semanari toko boke ka uno diera. Toko boke. Ka ne. Ini senene. Toko boke chal gi melo boke nyakoro Mgajuang. No ka toko boke just standard on duse. Kirango mbele ne. So pichni mane toko boke. Olaka nyaka kona. Yes, en kama. Nyakoro Mgajuang kanyo mano be madi chopo e giko mar weche ikono ero manoro mar oboko kinyine ri market kod maindi yien mondo mi wangade kod kanyo machok nikech wantie kod welo mowinjore watwago e thuolo machok mabiro mbele ka iluongo ni Justus Adoyo antie kanyakla koda Brenda Agenyo. Wamodho pi machok oduogo.